Oge mathoth mag dongruok e Kisumu, jopiny nyalo biro yudo ahinya e thuolo bende koro wuon ponono biro dhi yudo kom mar Women Rep ma nyaka gisano wuok ne oko mar dwaro. Doris kane loso kod Lolwe Tv wacho ni kane en e kom mar City Manager ne oketo tudruok malach ahinya to kod joket mwandu mok ma pinje ma oko kende to kata nyaka ma pacho ka e piny Kenya ma bende ponono ni mago nyalo biro keto e tim to en lokruok mathoth ahinya kata maduong' ma Kisumu County nyalo biro neno kochakore yore mago mag pur kaachiel to kod weche mag ohala. Nopuoyo ahinya kata kamano wakeni mago ma osebedo Women Rep e Kisumu kae kaka oseyawo wang' wakeni mamoko madonjo e siasa ken bende wuon owacho ni odwaro sir ma kamano mondo omiyo kelo neno lokruok ma entiere godo nikech tudruok ma bende koro osebedo godo. Abro tiego gi youth bende. Was zero in on project mabro make a difference on why export meat to the other countries. Omiyo an strategy masepuonjora on what works. Not trying to please everybody ma ibol gimoro ka, ibol gimoro. Adwa ni ka dhi seme. To wawinjore gi mine mak seme nang'o madwa tim ka malong'o gimoro achiel motegno. Nyocha winjo kama Mama Christine Ombaka we radio. To jararieda ne ywak ahinya. Mama osetemo. Mama Christine Dr. otetemo ahinya tiyo kuno. To kona ni dware. Koro kitemo tiyo kondego duto. Tibro yudo ki imulo manaka to gigo effects mare may not be felt. So koro ka build on gik magitimo go tang'iyo ni I can zero in on projects kaka nyo watimo town kaeri gi professor the governor. Wayiero gimoro matangible kaka Rotary Youth Innovation Center. Tigere kar mondo iger hall moro matin ka achiel, it doesn't have an effect. So very, very good feasibility study on what will work, yeah, and the economics of it, markets, and operation and maintenance. Mondo kigibed white elephants. To wagero gik moko kata nyala komna 2 sub counties. To watime gimoro matangible madhi loko gine. Nya paro ni hospitals maka, and we need to make local markets. Kwa wacho ni wadwa loso surgical cotton. And wadwa loso syringes michuo godo ji gine ka. Gin gik ma disposable ma wuotho mang'eny. Mwanyalo supply kata KEMSA. Why don't we do it for youth of Moroni, youth of Nyakach, youth of Seme, or youth of Kisumu Central or East or West? Yeah? Mawa keto pesa kanyo. Then, gima important for me. Okwarang pesa kende malo kucho. Money is limited. The exchequer. Winjo kaka national debt. Trillions and trillions ma nitiere go eko. Ok nyal allow the government to give us all the money that we have. Revenue collection bende ni piny. To nwa wacho niya, gi contacts masebedo go kanyo wane city ka. Asetimo projects mamiyo dona confidence. Kitiyo gi pesa mar dona maber. To en gi mo nyalo neno gino, nyalo mulo gino, kendo nyalo penjo ji ni to effect mar gima notimni.